mawuok e counties ma Kaluo nyiso paro mopogore e wi ng'eto ma ogol kod doho mamalo mogik ma opwodho loch mar jatend piny ma oyier William Ruto. Millicent Adhiambo nigi ler mar wach. Tarik 5 dwe mar 9 higa 2022 nobed kaka rapar e chuny oganda jo Kenya anyeto ma Kaluo e lwasi mar siasa. Ma en bang' ka doho mamalo mogik ne puodho yiero mar jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny moyier. Bang' ng'eto makamano, jopiny e counties ma Kaluo nogolo paro mopogore opogore, ka e county ma Kisumo jodak ne oikore rwako dwoko moro amora mane doho dhi ng'ado, ka bende ne gibawo nyaka ndika mar nyayo kwe. Achiel kuom jodak ma Kondele county ma Kisumu leronwa gima omiyo ne gibawo andika go. Ne wabedo piny kendo waneno ni ka ber to waland wach mar kwe mondo wabede gi kwe, waol gi koko mar every now and again. Kata odoko ni ne gitimo ikruok makamano mar nyayo kwe, kama e kaka ne giloso ewi bura kaka ne ong'adi kod doho maduong' mogik pachoka ewi yiero mane otim tarik 9 dwe mar 8. Jodalo mag Kisumu kae gini giseng'iyogo ok wanyalo chiki mamora to ken gima mora gima winje iya kanyaka wagora from now gima in wudo diga to this time ok chak di chunga gima ni president kesang'eyo to kinyaka sani ando kura mabogoya jasawa na we to kabigo kura osetimore koro beduru mana gi kwe kik ukel koko mang'eny to lakini lit anto lit na malich lit na mar adier. E county ma Kilifi bende paro pogore seche ma jodak moko wacho ni mae giko gi mag luto ombulu. Moko kuomgi to puoyo kaka ng'eto otim. Uhuru Kenya tujapata. Na mtu kama mimi mfuasi wa Raila Odinga kwa miaka mingi, mimi ndio mwisho wangu wa kupiga kura. Kama Kenya hii ndio design itakuwa kila wakati, basi taifa hili bado halijajikomboa. Bado tuko kwenye giza. Tukapata haki, tumepata rais mteule William Samoei Ruto. Ile kitu tungetaka kusema kwake ni kuwa sisi asitusahau zile ahadi ambazo alitupea wakati wa kampeni. Bado tunasikumbuka na tunamwangalia sana kwa hiyo njia. Komachielo e county ma Homa Bay, jodak makono rwako ng'eto kendo jiwo kwe e kindgi. Hata kama kesi jaenda kwa njia yenye ulikuwa unataka ikue, let us come together. Let us work as one people. We are all Kenyans. Na hii uamuzi ni ya sisi wote kusherekea. And the only thing that we must do is to accept and we pray for peace. In fact, we pray for peace and whatever Mheshimiwa Ruto said, all the manifestos, let him bring them in action. E county ma Siaya, jodak mabondo bende oyie kod ng'eto motime wi yiero kendo lero ni girwako jatend piny moyier William Ruto e county no. Kaka nwase no iwach ni Ruto e president wase yiego koro warito mana bottom up koro warwake mondo bikorwa koni wabende okelnwa maendeleo ma en godo kocha ikre mar tich matek tichni mabro mi koda ng'ano bed president kata ng'ano tichni mabro mi. Okay, ok wanyal ketho mosewach kaka Nyasaye osechano ni en Ruto no. Lakini wato ne wadwaro Raila. To kotimrenwa kamano, duto wawe ni Nyasaye manyalo gik moko duto ema mondo ng'e. Bende e county ma Migori, jodak makono ogolo pachgi e yo machalo kamae. Gwenda na umo gwon mathuon. Nanego ne ng'awa, anego ne yuora miluongo ne Raila. To kayudo yawa na yuak kala sana neno marach ayuak. An okatamra gi wach ma koto amua tana kwayo ni Ruto president manyien Kenya ka gimitimnwa ni uchumi man malo ni uduoku na piny mondo jo Kenya bendo yude nafu. Ne en ng'eto mane rango ahinya chia mar doho mamalo ka kweth duto mag siasa gi johera mekgi ka achiel gi pinje kod riwruoge maoko ne rango machiegni mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jopiny medo golo pach